Koro en ayanga ni William Ruto e jatend piny Kenya mar abich. Ruto chamo muma mar apis e nyasi manobagi alap ma Kasarani. Nyasi mar sidho Ruto noyuorie gi jo Kenya, jotend pinje kod jotelogo mabende mago ma pacho ka. Chris Owino miyowa ler. E paw tuke ma Moi International Sports Center Kasarani, oganda owuok oko kar rombgi, joma dongo kod nyithindo, joma mine kod joma chuo e nyasi mar sidho Dr. William Samoei Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich. Mor ilo kod wende otweyo jopiny mane ochopo mar neno gi wang'gi odiochieng' machielo mar historia e piny Kenya. Saa 6:42 dier onyango, ogai mar doho Martha Koome osingo ayanga Dr. William Samoei Ruto kaka jatend piny Kenya mar abich. I, William Samoei Ruto, in full realization of the high calling I assume as president of Kenya. Bang' yudo oboke moyiedhi mar telo ne oganda jo Kenya milion 45, ne en thuolo makende mar kawo okumba moyiedhi mar telo ne kidienje adek mag jolweny ma pacho kae. Now, ladies and gentlemen, His Excellency, the President of the Republic of Kenya, tumpongeze kwa makofi, tumpongeze His Excellency. Jatend jolweny mawuok e tich Uhuru Kenyatta omiyo jatend jolweny manyien William Ruto pand ligangla mar telo. Thuolo machuok bang' kawo ligangla mar telo ne en ranyisi makende ni jolweny ma pacho kae ni e bwo telo manyien mar Dr. William Samoei Ruto. Kaka yo mar nyiso luor makende ne jatend piny manyien, jolweny ma pacho kae omiyo William Ruto luor mogik ma inyalo miyo jatend piny kata jatend jolweny mangima kuom muocho mizinga 21. E yo makende mar goyo oriti ne jatendgi machon Uhuru Kenyatta kendo goyo salut ne jatendgi manyien William Ruto, jolweny oloro bendera marambulu mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta kendo idho malo bendera maratong' mar William Ruto. Kuom thuolo mar ariyo, gwenge mag Hoho mar Okak omiyo piny Kenya jatend piny manyien bang' Dr. William Samoei Ruto chamo muma kaka jatend piny Kenya mar abich. Chris Owino, Ramogi TV, Moi International Sports Center, Kasarani. Koro kapod wan mana kanye Moi International